As almost standard, my headline was standard ni kawuono to aoyo ni standard okelo tugo e gima very serious. Kenya nyoro nyo president o convene jo Kenya moa e kidienje mopogore opogore mondo bed piny mondo chak mbaka mar bedo gi lek kama Kenya biro bete kwa chopo 2060. And my in process mapok no timorega nyaka nini nikechi development plans machon kwa chako gi vision 2030 manolosi ndalo Mwai Kibaki nen kapok ni waloso katiba manyien ni omiyo wach mar public participation mar winjo duond jopiny no can as critical as it is now. And onge kama osega luonge jo Kenya ni jo Kenya mondo go mbaka mondo gine ni to lek ma gidwaro mar Kenya chal nade. Okay? Now, lek ni king'iyo gima miya wacho ni jo standard tugo mako. En ni bang' katiba manyien wasebedo kwa focus on the political question. And the political question en ni ere kaka jidonje telo, ere kaka gitiyo, to ere kaka watamogi mondo kik giti gi gimiluongo ni discretion ahinya. Mane gima wasebedo kwa focus on. Now, but katiba oken siasa kende. Katiba ni nyaka gide promise mar socio-economic rights, ratiro mar bedo gi ot, ratiro mar bedo gi chiemo, ratiro mar yudo thieth, ratiro mar dhi e skul. To king'iyo dwach jopiny to mane kama dwach jopiny nitie katiyo gi the words mar party leader Oburu Odinga. Tanya wacho ni kanye kama tolo mar gir dwach jopiny. And therefore, President kane chako mbaka ni earlier this month no nyisowa ni odwaro ni mondo jopiny mondo bio chak gombaka tarik 12 August mondo ginene ni to ere kama inya tere jo Kenya, but especially ere kaka wanyalo address gimiluongo ni the socio-economic rights so that okwaweya ni en gima open-ended ni sirikal timo mana gima onyalo, but wabedi gi a compact, wabedi gi agreement, wabedi gi chik mabro wacho ni magi expectations manyaka sirikal tim mondo ochopi singo mar katiba, especially article 43, to at the same time mondo ma otimre wan kaka jo Kenya ma singo mwabedo go ni wabiro bedo go kaka jo Kenya gik manyaka watim kaka jo Kenya mondo wa make sure ni dream wadwaro no mondo bedo met. So therefore an anyalo wacho ni gima nyotimore nyoro en chakruok mar mbaka. Ndadwa na kwa oganda ma luo ni wan gi opportunity mar making sure ni duondwa winji nikech vision 2030 to an extent was tilted. Ino ka projects ma vision 2030 kane timo to ng'eny gi no chakore piny masawa. For instance, the thicker super highway and so on and so forth. One make wadu biro mana chien to biro mana matin. One gi chance mondo wa make sure ni interest wa kako ganda ma luo odonjo lake mar Kenya ni, especially interest wa mar nam. Ni ere kaka nam nyalo bedo the central part mar development mar Kenya. And for that to happen, ere kaka wanyalo bedo connected, for instance, gi the SGR migero cha, gi air to gi roads. And so that kwase bedo gi infrastructure no to bed ni nyalo span wach mar industrialization. Industrialization kwa bedo ma factories ochako duogo Kisumu, Homa Bay, Migori gi Siaya, then bro create demand mar agricultural products mabro bedo raw materials mitiyo ge factory chege. To ka raw materials obiro mitiyo ge factory chege manyiso ni jowa bro bedo kodich enam to dich kapuro. And that in itself bro create demand mar commerce mar ohala. Mondo for instance kama ai Kisumu City nyalo dok kama ne entie ni ne en kar Kisuma. And ema kaka Kisuma obedo mang'eny. Eka service industry moting'o tende and other conference facilities and so on nyalo bed mondo jothurwa mondo dongi mondo jothurwa bed ni nyalo yudo pesa mar sikul mar dhi hospital
make sure ni gibedo gi udi kata and so on and so forth mondo ngima mar jowa obed ni nyalo ting'ore malo. Adwa ni mak paro no gi kanyo. Adwa ni mak paro no gi kanyo. Anno ka Sophie Bonja kendo bonyo nang kata kamano